onge kama chiko wache ni ka transportation cost is exempted, therefore kidhi fuel pump to kidhi charge 16%. Podi dhi charge 16%, but okinyal recover. Ka ok recover it ni cost of production, cost mwetiyo go loso skari no timre nade odhi malo. Ka cost no odhi malo by 16% of that cost, ere kaka ng'ane dhi yude? Obi odhi kete as part of price sami uso nicha. Koro bende odhi recover cost ne a shelf. Utere supermarket kata utere kanye, obendi kuro 16% ya nyaka okaw kuomi. Ere kaka iwacho ni tax ok omedi in that scenario? Tax omedi. And mnanu tugi wigi ka between zero rated and exempted, and they don't understand. Ok giwinji ni gino en gima timre nade? Gima omedi. Mano mokwongo. Owachnwa kanyo ni farm inputs as way of administering tax. Nawacho ni jatend migao temo improve what is called administration of taxation, the collection. But in administration, nyaka waelewa niya, erika ko translate mesa. Iwinjo, erika ko translate mesa. Farm inputs the same scenario. So farm inputs ni kai mwadwa yude skari mwa wachocha, kai midwa yude mkati mwa wachocha, kai midwa yude chak mwa wachocha. Ok nyal bet ni gigi owuok kuom japur kaka chak ti yude kaka chak. Ntie kaka gigi bebro dhi bedo processed in between. To kata mna jogo gibe gitiyo gi fuel in between. Kidhi Brookside kawuono ok giti gi fuel, gitiyo go. Kata kidhi jang'at ma pidho dhiang' piny kacha ok oti gi fuel, otiyo gi fuel nikech